kilo gimora chielo. Digi machielo mane vichake wacho ka yiero ma ohuyanga. Mamane na chiel kuom weche mane wacho ni chanda. Waneno ka dose wacho ni joma no keti ka kata panel selection panel onego dhi mbele gi tich. Wach ni bende uyiego nikech koro mae do achiel joma no bedo piny e State House go ema koro chako wacho ni gima wadwarore sani en ni joma no selection panel odhi mbele. Wach ni to ni NADCO report. Koro gima chando jolony en ni wadhi time ki siasa koso wadhi time gi chik. Ana wacho ni ya jogi ni rikni gima ne gidhi loso State House apani kata wanjo Kenya pod wakia. Mana chiel kuom gima dwa wacho. Chik kata utaratibu mag timo gik moko owinjo bede. Kaka tiba wacho ni owinjo gitiek mana dweche 12. Kasto nikech magi mana jok mabedo propose gi ker mar pachoka. To owinjo bed ni kachiel gi commissioners gimoro amora kata ng'ato kiyiero ka ker ma pachoka oseyiero to owinjo bed ni kele for debate kata mbaka e bunge kama wantie. To aluor nikech wan e bugo wago chongwa piny. Sirikal masani koni gin gidil gi numbers. Kora wuoro numbers ma toothless to japiny inyore. Nikech ng'ini ne gikawo jowa moko gik mane gitimo mano kikore mutudore mutuomore gire maging'eyo nikech wan kan wadhi od bunge nwang'e ni wan gi majority. Magi loko magi wacho ni gin majority. Er mane kara yudo kaka jomoko pesa ng'iewo yot. Koro kata sam wadhi machik to dwaro ni mondo mi wadi bet ka wago mbake wachni. Kwase go mbaka apani ad hoc committee report ochiwo some proposals makinyalo lu and anaparo ni maa should take both sides. Both political side and also a wider expansion. Scope mari unjo bed malach. Nikech kidhi choma gita gi bura kende moki adopt patch mar the wider scope. To kamoro dhi winjo ni yak moro ntie kanyo machiko put the question and then I put the question to question kata en kipenje okia kata kuma question nae gi kuma question there. Omiyo ana wacho ni it should adopt a more wider and expanded scope of framework. Kaginyalo adopt the report manitiere ad hoc cha. To kato chako ng'i jolony moko mondo ng'i nikech kata de bed ni wan gi report mar ad hoc. Podo dwaro nonro makende mar the technical experts. Nikech gima sirikal masani osenyisowa ni gin kowene gi yamo moro mayot. Gisasa gik moko mokti. By the time wafwenyo apani wabro wuok kama go chongwa piny modhi e burlo. Tok ji ywak ni ka otim mano to sani kuro kata mana IBC onge gi san nikech sakoro osedhi matek to onego bed ni nitiere kuonde moko makiewo bende ng'eyo. Higni 12 oserumo. To sani selection panel onge. Nitiere kuonde moko ma jood bura nche nindo pod onego bed ni yiero to gionge. Sano ke maonge momiyo do wacho ni selection panel odhi kaka en. Ma en a priority kwadok e bunge. Awacho mana luoro na. Nikech IBC to time neno serumo. To kinyo ad hoc report or can report marach ahinya I would rate it at 60-70%. Mane mmiya wacho ni report cha in as much as odhi bire bunge akoni mana luoro kata chilo mane bunge kata cha. Mane gima luoro. Mano report NADCO. No, samu kel report ni mondo ket wang'eni selection panel mantiere kanyo no en temporary mano bed appointed by the president. To chenro nitie kata mana jok munjo bed replace kuonde mano tho mano bunjo tim boundaries moko mano bedo propose ka mako bunjo dhi. But remember samwa propose more boundaries is not a bad concept. Okay, concept marach. But mokwongo state ma wantie as Kenya be wasel loso structures wa maber. Makata ka koro wadhi e pogo okenge kata ng'injo constituencies magwa and timo replacement. Ben gima dhi timore e yo maler kende madieri. Omiadwa wacho ni en gima mbaka ne owinjo ng'iane kende okang' matin mong'ith to mapiyo moko keth sa. To en gima owinjo include more expanded scope. Otherwise kokele to nyalo bedo rush to nitiere grey hairs moko manyalo bede kata ginyalo introduce gik maonge kato gin gigo ni numbers gin giwacho ni numbers put the question mane language kende maging'eyo kapar kan tigi mang'eyo mopogore mano put the question numbers to gisasa gik moko omiyo adwaro ni obed an expanded but an urgent issue should be addressed by the legislature. Chielo machak dhi biro irwen wache mag thieth mane wacho chan nitiere gimoro ni social health